Mramintiere dakika ena pagang'wen tok sa achiel mar okinyi. Arwaki ni machiegni e chal mar piny Kenya, weche mopogore opogore mabende osebedo katimore e pacho kae. Wabiro bedo kwanono gi gino mara niseneno posters mabende nwaseke e mbui magwa mag oganda. Okinyi makawuono abiro bedo kayudo thuolo makende mano mar bedo kod nyiluo ariyo kanyakla kod yawuot luo ariyo mabende wabiro bedo kwa godo mbaka. Ang'eni mathoth timore kodong' mana matin ne higa achiel nyakwarom gajwang' to piny Kenya wadhi e debe yiero maduong' mabende piny Kenya biro bedo kabago chieng' tarik 10 dwe mar 8 higa mar 2027. Odiochieng' manyoro bende jatend duond bura mano mar DCP mano migosi Rigathi Gachagua bende nolieko maleng' mabende osebedo katimore pacho ka ahinya kotenre kod weche mago mag yiero. Wang'eni otieno manyoro Gachagua nosemol modhi e piny Amerika kama bende obiro bedo koromo kod oganda mago modak diaspora, oganda mawuok mapacho ka modak e gwenge mago mag diaspora. Kata kamano wach mabende kelo kihondko kuom jopiny en kaluwore kod omenda mano mar tenda mar siling bilion 6.5 manyaka sani Gachagua lieko ni dibed ni jok momi tenda kata mnorak makamano mano kambi mar Miru mawuok e piny mar South Korea dibed ni nitie kaka iikruok mano mar kwalo yiero maduong' mapacho ka. Nitiere jotelo mopogore opogore mabende noluongo nyingegi kanyo mabende owacho ni seyo kod tenda makamano. Adaro mar mondo mwawinj sigana mano mar Chris Owino mano kotenre kod seyo mano mar Gachagua kapok wadonjo twak ayanga. Ogai mar DCP Rigathi Gachagua odhi nyime kod chiwo fweny mage e wi sirikal ma jatend piny William Ruto. E fweny mare makawuono, Gachagua wacho ni William Ruto chano kwalo mbulu e yiero maduong' mabiro kokalo kuom kambi mar chiwo lony manyasani weche mag yiero mar piny South Korea, Miru Technologies Limited. This information has been given to me by officials within IBC. This tender was tailor-made. The specifics were made in a way, the specs, that nobody else can win this tender other than this South Korea. E twak mare kod jofwamb weche e dalane makere buore Nairobi, Gachagua yango ni kambino ne omi orak e yor ng'eruok kokalo kuom jalup jakom IBC Fahima Abdalla kod jatend migawo mar weche mag nam Ali Hassan Joho. The chairman, you are aware that to facilitate this activity, IBC commissioners fired the procurement manager in IBC and installed a puppet to manage this tender. Mr. Chairman and your Vice Chairman, Fahima Arfat Abdalla, have been compromised as the drivers of this tender process against the concurrence and the wishes of the other commissioners. Gachagua medo lero ni pinje duto makambino osetayo weche mag yiero kaka Argentina, DR Congo, Philippines kaachiel kod Iraq, masini mag kambino osebedo gi chochni mag thoth mag yango jogombulu kendo rocho duoko mag yiero. During the October 2024 parliamentary elections in Iraq's Kurdistan region, election monitors claimed that voting machines in up to 70 to 75% of stations malfunctioned by failing to properly record and transmit results. Kalore kode, jagoro e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo kod nyawadgi mar ndiko jopiny Professor Belio Kipsang ne oromo kod apisas mag kambino e okenge mar miyo gi thuolo mar tiyo kod register mag jogo ombulu e pacho kae e chenro mar kwalo ombulu. They want to interfere with the voters register, especially in areas where William Ruto has been rejected. And they are working with PS Raymond Omolo and Belio Kipsang, who are the custodians of IDs and the data of people who are registered to be Kenyans. And that is where there is mischief and will not agree. And I want to thank the IBC officials who brought this matter to my attention. Gachagua wacho ni William Ruto chano rocho register mag jogo ombulu e gwenge man kod jogo ombulu mathoth. Gwenge mago oting'o Masawa, Imbo mar Kenya, Nairobi, gwenge mag oganda jo Kisii, gwenge mag Ukambani, counties mag Nakuru, Narok, Kajiado, Lamu kaachiel kod Taita Taveta. Not possible to have a new system within the remaining time of 11 months. When do you do digital migration? When even tender now has been not been awarded. By the time it is awarded, they come, digital migration. The elections are here. There is no time to interrogate.
bang' twak kod jofwamb weche. Gachagua obago romo mar siasa e kar chung' od bura ma Kikuyu e kaunti ma Kiambu. Gai. Walisema tutafika Kikuyu, hapa ni wapi? E kinde ma owuok e pacho kae odhiambo ma kawuono ka ochomo e piny Amerka, ogai mar DCP Rigathi Gachagua osingo mar dhi e doho poni IBC odhi nyime kod chiwo orak makamano ne kambi mar piny South Korea. Chris Owino, Ramogi TV, Kikuyu, Kiambu County. Nakorongwa jongo ng'eni IBC bende nosedogo Gachagua ka bende giwacho ni gin gionge koda okanga mano mar kwalo ombulu kata mana yiero maduong' mano mar higa mar 2027. Yene mar mondo mierwa kwele mabende antiere godo achak gi mheshimiwa Peter Masara mano jod bura Masuna West. Mheshimiwa Rokin machiegni nyalo na kothulu mar mosi Nyikwara Muge. Erokamano amoso Nyikwara Muge jwang' nyo yawre uru jomose wuok odhi e tijegi moji tuma tiure tia tiche micham joma be ikore madhi wuok sadhi marach mondi dhi tich kech tich ema gero piny. Erokamano ahinya tiche magero piny. Kopogore gi Masara bende ntiere ka gi Sophie Dibira jasiasa mowuok e duond bura mano mar Jubilee machiegni. Erokamano Sharon. Ichiemo maber? Achiemo maber mama no. Erokamano ahinya. Mwalimu bende wantiere godo ka odoyo wiedi. Mwalimu machiegni ichiemo nade? Achiemo maber osiepna noganda nduo manena kawuono ane odoyo wiedi. Erokamano ahinya. Chakodi mheshimiwa Masara. Ntiere maling'ling mathoth mabende noliek kanyo duche manyoro gi jatelo DCP kaka jatelo ahinya na kore ka kore dibed ni ntiere chenro mano mar kwalo ombulu e pacho ka. Gima paro ni Gachagua temo timo, Gachagua se sense defeat. Oseneno kidhi loye kech nowacho ni en gi numbers to numbers go koro okwanegi. Koro ng'amidhi lo chako wacho gane dhi kwalo ombulu. Kopo ni en gi numbers to riti ogo ombulu mondo mi osiem particularly kech gik midhi tigi election must be procured. Nyaka nyiewgi. Koro en odwa nodhi onyiewgi kanye kata irna ma ok dhi kwalogo. Wawe IBC UTTJ. IEBC is an independent commission ma constitution mar 2010 okelo. Koro wawe gi TTJ. To kagin gi evidences to gidhi e court mondo gi alter the procurement mar gik ma giwachogo. Omiyo odwa kono Gachagua ni en bita ni nogole office. To timbene manomiyo nogole office. Timbenego be dhi miyo okonyal yudo ji mang'eny kech ji oluore. Ji oluore nikech owuoyo pile to gima wacho okong'e ni nyalo wang'o piny. Jatelo nyaka yier weche mawacho to kendo gik mawacho nego bed gik ma bedo backed gi facts gi evidence. Koro miya wacho ni Gachagua ok dhi bedo kata candidate mar presidential oling obedo kwa dhok dala. Mawach mano wacho to in kaka jaod bura ma Suna West okiyieri godo kata matin. No. At this stage ere kaka nyalo wacho ni joma procure. I believe ni nitiere process ma political parties bro bedo involved on gik monyiewgi kako onyiewgi kendo IBC onego be ni brief ga players ma di participate general election on gik magitimo of which I believe ni gisebedo ka gitimo. Akeni mwalimu do widini nene yo machal nade nikech kambi mabende nitiere kere keke ka Indian kambi mano mung'ere kaka Miro Systems mano kambi mar South Korea kaluwore kod Gachagua wacho ni kambi makama bende osetawi yiero nyaka pinje mamoko maoko yiero makaluwore Gachagua nokodhi e yo makare kuom ranyisi nocho ni yiero manotimre Argentina, DRC, Philippines, Iraq e kin pinje mamoko nokotayo yo makare gi kambi maket kod ma ing'e gi omiyo wach Gachagua no nyalo nyiero onge yiero moro amora e bwo wang' chieng' ka makorumo to jomotime wacho no odhi maber ok okwal. Koro bende onge kambi moro amora kuom kembi ni 177 matimo weche mag yiero e piny mangima mapok nowach ni okelo kuo mar yiero. Gin te kata Smartmatic modwaro ni kanyicha wan jo ODM cha wakoni ene mane gikwalowa to Gachagua to sani koro dware. Omiyo giwe galowa gi weche manono e thuolo masani wang'iyo yiero tir. Ing'e ni ng'ama oseluor ne dhi loye nyaka ik jothurgi ni kuneno koloya to ng'eura ng'eya no kwal. Mondo koro tok yiero no pod en gi jogo pod dhi ire pod en gi jogo pod winje ting'e ni kidhi e yiero moyombi to jothuru koro jok kodi gikoni ma ng'ama yombo wamany ng'ama chielo.
omiyo Gachagua to iko mana joge. To bende jo-Kisungu nowacho ni a great talker is a great liar. Ok inyal bedo ni odiochieng' in gi press conference. Ubende udwa miyo ng'ani thuolo mang'eny ahinya mondo wach weche manono, nikech samoro wacho weche moko mag miriambo to kane kudogo koni Rigathi Gachagua kawuono koro wacho ni onge ng'ama rach e pinyni e sirikand Kibaki sirikand Ruto malore Raymond Omolo. To kane obiro thura mopako 1 hour pod opaka Raymond. Ere sama nowacho adieri sacha koso sani. Gik mang'eny mane Rigathi Gachagua nowacho kane en e sirikal kawuono mowacho opposite. To pok aneno kuwuok oko gi fact check ni mano wacho kama mano wacho. Koro nyiswa chieng' owacho adieri. Ng'eyo ni ng'ama kadwa wuoyo to koni en truthful man mane jamriambo. Adieri ok paki, adieri be ok landi. En wuotha kende. Omiyo kik ng'ato koro kaw Rigathi Gachagua seriously now. Smartmatic ne sawacho ni jokuoge e yiero mokalo. Onge kembini go mora piny mangima mapok nowachi noketho yiero. To onge yo be minyalo kethgo yiero nikech yiero itimo kaluwore gi chik ma Kenya. Ok chik mar Smartmatics be ok chik mar Miru. Chik ma Kenya makose kwan kura momuone dhot gin koka gikawa to gioro malo. Koro kineno ka gioro marong to kaka ni winjo Smoking Wanjala no openjo wa e court ni unu jo Azimio kokwalu adier kelnwa uru form achiel ma un go mopogore gi mano oro malo to wach no rumo gi kanyo. Omiyo Gachagua e galawa. Wacho ni gisano galawa keni Sophie kaka jakanyo mar Jubilee di wache yu machal nade. Ana nene mopogore. Ing'eni wacho ga ni kuma iro wuoke mach nyaka bedie. To gima otemo timo sani en mana keto the regime on check. Ni mondo gik manyocho timrega, for example, ndalo mano winjo gi nying Milo Kamago gini. It was the same thing. Raila Odinga himself, the late Honorable Raila Odinga, raised below the whistle. Mana kaka Gachagua time. To okaneka rach nikech kalure gi chronological events mosebedo katimre pinyni. Yiero manyocho tim gine mbere ni neno kaka nodhi. It was so much controversial. To mana kuwa pinpoint the loopholes mwaneno ka timre mondo wa ensure ni there is free fair elections mwanyalo miyo jopiny. Koro okaneno timo rach, otimo maber nikech nyalo bedo malit kidhi ng'anyo to equally. Ero kama na inya makoro wacho ni kama nitiere mach nyaka iro bede. Kata kamano ang'eno doho wede kanyakla kod Mheshimiwa Masara to kwedo weche makit kod mano. To weche bende no lieko. Kata mana kapok wadonje nying jotelo mopogore ma bende no luongo nyaka rom Gajwang' manyaka odiochieng' manyoro bende nosedwoko Gachagua ni gin ok giriwore weche makit kod mano. Kuom ranyisi Gachagua wacho ni kambi mano mar Miru ma bende koro likre ni biro bedo kimiyo rak mano mar siling bilion 6.5. Wacho ni orak makamano nochiwe yor ng'eruok kokalo kuom jalup jakom mano mar IBC mano mong'ere kaka Fahim Abdalla kod jatend migawo mochung' weche mago mag nembe Hassan Joho ma bende odiochieng' manyoro bende nokwedo okang' mager. Kopogore gi mago bende noluongo nying jagoro mano mar arita kwe mano Daktari Raymond Omolo kanyakla kod jawadgi mano mar ndiko jopiny Professor Bello Kipsang ni ne oromo kod apisas mago mag kambino. Kaka nasewacho chon, ing'eni Gachagua osebedo deputy president mar the Republic of Kenya. Ong'eyo procedures. Ka en gi such a evidence onego dhi e court. Otere court ma wan gi kar mondo ochiwgi e press conference to wawinjo mana case number e court ma kama mawacho ni this tender nochiwe yo marach. To gik motimo sani mago propaganda mabe oyiene ng'ama ni opposition. Ing'eno tema kone gi koni. Sama ne timo gigi kapok omi jogi tenda onego bed ni osedhi e court mostop. To pod en kata gi thuolo sani ka en gi evidence monya dhi e court odhi e court mondo stop gigo mondo gigo kik time. Wambe wadwaro free kech ang'eyo ni President William Ruto dhi yombo ga very big percentage, very big percentage. Tingeni Mheshimiwa Masara na kwa kwedo kana na gigi ko mabende Gachagua na wacho dichi manyoro kana ocho twak mare. Wacho ni maleng makama no nyise kod moko kuma pisas mago maga IBC nikech kar mar mono miyo biega lamoro mar wacho weche maket kod mago dibed ni ong'e weche matimre. Sharon wawacho dieri ka en gi this evidence
ok en dhi chiwo press conference dalane, odhi e court, oluong lawyers ge, odhi e court ka wacho ni evidence man go ofisa ma kama nowacho ni ng'ane gi ng'ane noromo ma gini ok ochiwe yo makare. And in Kenya's constitution there's a clear way maka gimoro bedo procured e yo marach, nitie complaint, nitie jok mang'iyo weche mag procurement ma idhi ti lodge the appeal to ging'iyo to gichiwo verdict margi. Ok apar ni gazette kata media emonego bed ni gigi bedo reported. An aparo ni Gachagua dwaro mana bedo mana relevant. Is irrelevant e gik mosebedo kotimo, odwaro ni mondo mana kaka japuonj Owidi nowacho, odwaro no keep joge busy mondo joge omed luwe ni en gi information. De en gi information sama ni gole office no nego beni ong'eyo ni dhi gole, dino jipanga. De en gi information onego beni sama idhi goye kaka ong'eyo ni dhi goye to jipanga. Ka en gi information onego beni ka poko tim gigi ka tenda ni poko mi ng'ato to sewache to ni kosechiw makoro dhi mbele kor kowuoyo mago gin rumor mongering. En kaka imbi ng'eyo ni ng'ano semitenda amba ng'eyo koro wadwa ketho sa. Omiyo an Gachagua kanyala amini e gimoro amora. Mokwongo notuo ni Kenya en for shareholders. Kana en for Kenya shareholders, koro samoro ne tenda ni ominga mok part of shareholder according to him. Koro ng'ata moyudo tich mok the shareholder mano Gachagua ok dwaro. Apa ni mano is the bottom line. Gachagua ne feel ni en gi jok maluwo bang'e emonego bed ni tiye Kenya ka. To koneno ka jo Kenya te koro riwore kwa e dhoudi mopogore kendo tiyo together, mano is a big problem for Gachagua. Tapani maduong' molonya korom go jonya kwa penjore ni weche makamagi kilieko ahinya kinde makamagi kodonge matin ne higa achiel to wadhi e yiero maduong' mano nyiso nang'o nikech kata mana seyo bende dhi ma bende Gachagua wacho ni nitie kata mana kaka register bende ichano roch. Nitie weche mathoth ma bende nofwambo odiochieng' manyoro ma bende wacho ni jogo ma bende nitie koda gombo mano mar kwalo ombulu dwaro mar mondo mi oroch registra mano kama bende Gachagua nitiere koda mbi gwenge mopogore no luongo kaka Masawa, Imbo mar Kenya, Nairobi, gwenge mago mag Uganda, Jokisi nitiere, Ukambani, Nakuru, Narok, Kajiado e kinde mamoko. Owidi ng'inya kwa penjere e kinde ma bende gisane ahinya nyakili nyo kata na liet mar siasa kaka nitiere pacho kae. Gima wawinjire osiepa ni nitie gima iluongo ni propaganda. Taneno ka jothurwa ka jomolony e weche mag propaganda tin kabisa. In ka Gachagua ne dwa timo propaganda Kenya ka. Gik mosewacho mang'eny gi be useyiere moro mukoni mato propaganda. Nikech uling'alinga dwa ni mondo wawuogo kaka joma ni kod lony e wach mar propaganda. To wapuonj jopiny kaka propaganda onego chal. Mokwongo ing'e ni propaganda kichake ga. To jachuny propaganda kaka Goebbels mane mar jo Germany. Okwongo wacho weche moko mar kisungu luongo ni obviously true, weche madier, kae to jopiny chako pake no jadier. Kuse chako pake no jadier, koro bira gi miriambo to riambo tukoni eno jadier. Obira gi miriambo to riambo tukono jadier. Nikech katong' ni ne nitiere rach e procurement. Procurement ok en gima itimo odiochieng' achiel ka ng'iewo rabolo e bath ndara, en gima kawo ndalo dweche karibu 6. Ndalo gi te dak no wuoyo. No rito mondo dhi okaw moseyier omien gi chuodho. Nikech kanoneno ka step moro mar procurement no dhi marach, dak no wacho ndalo no. To konwa ni en gi GIEBC officials manyise. Tiende ni nyaka joneno be en go. Dak osedhi e court. En gi joneno manonyise. Omiyo propaganda mag Gachagua wawe ketho go sa. Nonego wuo e seche manoneno ka procurement dhi marach. Kech procurement itimo over long period. To gima bende nyaka wang'e ni e thuolo ma wan go sani wabro medo winjo propaganda mang'eny kabisa koa kuom josiasa ma koni gi koni. Jopiny nyaka tang' ni tang'o manyalo bedo adier, tang'o manyalo bedo miriambo. Nikech kata yiero mosekalo gi te onge manosekalo ma ok wawacho ni jo IEBC dhi marach. To nyaka bende wayiere ni jogi gibiro mana tiyo gi chikewa. Onge kuo moro ma ginya kwalo malich nikech chakre go kura nyaka sama kore transmit jogi onge. Watiyo gi jowa ma Kenya ka, jo clerks ma Kenya ka. To kata IEBC kuro nitie supporters mag Ruto gi supporters mag opposition. Ginyalo wacho anything kaluwore gi ng'ama gidwa konyo. Omiyo wawe wacho ni nitie joma biro kwelo. Jo management gi ok nyal kwelo.
ok ginyal. Koso koro tange moloke nikech kweth mapingo piny owacho kinde ka kinde kata ni yiero mosekalo. Kata mosekalo. En ga mana ni yiero biro bedo kikwalo. Dikwalo. To in sami go kura iromo gi jo mathematics go kamigo e kura. Dong Gachagua no nyiso wa ka ni mathematics no timo kalau maber. To kendo no nyiso wa ni gitimo mbere marach. To kendo kawuono koro dwaro gi koro kodwar macha. Ok odwar macha nikech procurement no onge. Erokamano Sophie Madimedi kapok wadhi thoro wach machielo. Challenge manitie ka because of ywaruok mantie. Siasa sani gore kaka ineno gore no. To kila upande ywa mana korgi. Nitie jok ma chich ni jogo nyalo kwalowa moko they're very comfortable ni dhi maber. An gima nyalo kwayo IBC. Ni nyaka to gi ensure ni that trust ma osebedo eroded kuom jopiny giduoko. Nikech osebedo ka gitimo their business to at the end of the day jopiny bedo gi penjo mang'eny. Koro this time round wadwani kata for example procurement processes manyocha gitimo ni kada nitie lela kaka onego bedie, then maybe complaints machalo kamagi doko bedo, right? Sani nitie complaints monosoteri gine procurement appeals board. Kambi mamoko be oseketo complaints ni noko team eyo makare to eyo ma transparent. Koro gik makamago unless mano IBC should take care ni oket processes mege procurement open elela to ni ka ng'ato oko yombe bidno orem kanyo kong'e ni notime ki halali to oonge gi question. Koro nyaka ging'i mano. Wang'eni IBC bende nodogo Gachagua odiochieng' manyoro Nyakorom Gajwang'. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nolosonwa sigana makama mar mondo mi wawinj nyaka ka IBC noloso nikech IBC wacho ni gintiere koda chike mag chiwo orak kendo orak makama onge koda mibadhi. Wanjana report mano mar Cynthia Onyango. Jatend duond bura ma DCP Rigathi Gachagua olando ni en kod maling'ling ni duol matayo yiero pachoka IBC deo wang' kambi moro miluongo ni Miru Systems Limited mondo ka orak mar chiwo masinde mag yiero ka koro ting'no imayo kambi mar Smartmatic. Wach makata kamano duol mar IBC oke godo kendo wacho ni oken adieri ni mar chike mag orak kod okenge ma kembe owinjore oluw mag tayo tijno ler maonge mibadhi. IBC wacho ni onge gima gitimo mar deo wang' kambi mar Miru Systems Limited. Kata kamano duolno yie ni ne otimo makosa ya achiel kuom chike ma oketi mag oragno. Mano ma en dwaro ni kambi ma oro kwayo pedh 20% mar nengo orak motelo ne chenro mar manyo oragno. Duolno wacho ni oseyango mano kendo timo lokruok mar loko kwanno obed 10% kaka chik dwaro. E bura mantiere doho ma ochwal gi kambi mar Galadriel Investments Limited, kambino ywak ni chenro mar chiwo oragno mane olandi tarik 11 dweni mar 8 opong' kod mibadhi kendo dhi ataro gi pen chik namba 227 mar katiba. Duolno bende odok ne okang' mar dwaro ni jok makwayo orak opedh maromo shillings milion 30 ni mar chike oyiene duolno keto kiewo mar omenda makamano. To ewi penjo mar kanitie kembe mapacho kama bende ochwalo kwayo mar dwaro yudo oragno, IBC wacho ni oketo chike machiwo thuolo ne kembe mapacho ka mondo mi obed e chenro no. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Nyakorom Gajwang' gi sani ma bende koro dong' gi ndalo 348 wenge duto te biro bedo kuom IBC. Nyong'ong ibiro bed kiketo kuom duol mochung' ne weche mag yiero pachoka ma bende itayo koda jakom mar Erastus Ethacon gi Lange. Nyaka gi sani winjo kanyo ka IBC wacho ni chike mag chiwo orak ler kendo onge mibadhi ma bende oserwak e chenro makamano. Duoko ma bende koro ne giduoko godo Gachagua mano odiochieng' manyoro. IBC bende wang'eni juma mokalo chieng' tarik 20 ne gichiwo yanga chenro ma bende gintiere godo motelo ne yiero maduong' mano mar higa mar 2027. Ang'eni Masara nosekwedo wach ma bende Gachagua bende koro nowacho. IBC bende norure mano mar duoko wach makamago kapok olungore ahinya e dhoganda. Adoge koro wan ka IBC osewuoyo to gin ema oyienegi katiba miyo gi ngufu mar yawo mar timo yiero. To appeal board pok onyisowa Sophie ka nitiere gi evidences mano oseyal makimbi moko mano dhi launch appeal ok wadwaro the resolution
kata the verdict ma gibiro go ni gini notime maber kata otime marach, nikech an gi Sophie to gi japuonjo wede wan obro tete mana korwa ok waweya ni to appeal board owacho ang'o. Samoro Sophie gini nikech gini opposition to jatend gi bene president, samoro gin gi information koro ginyalo miyowa, nikech gima ng'eyo ni duoko maber to dhi wuok. Nikech ka ng'ato go propaganda to winjo ka IBC sama ne wan opposition ka IBC nosewuoyo kamano ne waketo rejoinder ni waketo ni giwacho kama lakini wang'eyo ma pok aneno ka Rigathi Gachagua wuok mo gik mane IBC owacho ka koro wacho ni hapana ka oriambo gini giwacho no samoro wano los kawuono no semolet piny Amerika samoro warito loso mano konya dhi wuoyo no e piny Amerika mano wan walawe wadon wuono ka wan en wan Kenya ka one sovereign country koro gigewa ma especially ma related to election ma iero go jopiny maka iwacho ka ine pinywa ka kidhi wache kon wanyalo wacho ni jopiny ne mudhiri mondo iwachi. Erokamano ahinya. Inyisa ni wendo wa e kaunti ma Kisumo mano MCA Mogwela Miki Ochieng bende oserore kodwa. Miki kinyalo mana winjowa mos ni misawa. Geno mara ni chio makare e kaunti ma Kisumo paro mabende dimedi nikech ang'e ni twak makama wasedhi godo dakika 40 tok saa achiel mano mar okinyi. Wach mano mar seyo mano mar mibadhi e yiero maduong' mar 2027 dwa chang. Erokamano ahinya Sharon. Amosoni kuona gini oyaure uru. Wachiwo maber e boma mar Kisumu kendo I'm very glad to join the conversation. Erokamano. Erokamano ahinya Miki. Kadwa kitwak okinyi makawuono seyo mabende Gachagua koro seyo godo piny owacho ahinya duol mochung' ne weche mag yiero gi jotelo mopogore opogore pacho ka kalure koda kwelo mano mar ombulu motelo ne yiero mar higa mar 2027 dwa chang. Miki, erokamano ahinya Sharon. Yes, erokamano ahinya winje maber. En gima lit ahinya ni jatelo ma of that state anyalo bedo ni wuoyo ka wacho weche ma ok en godo sure. Nikech aparo ni pile kopo ni ng'ato ni gadieri gima wacho onego bed ni owuok oko kendo olero maber gik ma wacho go to kendo biro gi evidence. Ok inyal chung' kiwacho gimoro ahinya to wacho moyiero. So right now, be oneno kaka ntiere a lot of polarization between the divides. En otemo kelo mana luoro, kendo otemo mana kelo mondo ji obed gi paro ni weche dhi bedo marach e yor yiero. Ok apar ka orak mane oketni, ntiere gi issue mora mora. Jo IBC gin gigolo duond gi giwacho ni gidwaro ni mondo ji mondo otim bidding for that the schematic, the kids, but ingeni ka in kore wacho ni endi jok ma already osegolo duond gi kendo osegolo pach gi ni gidwaro ni mondo gi kwa tender ti wacho ni gik gigo ntiere gi itilafu moko or gin gi paro mar ni mondo gidhi gi kwal e yiero mabiro ni ikelo luoro moro ir japiny kendi kelo luoro ir jok ma kata be dwaro ni mondo odhi olar kombegi. Omiyo en gima lit ahinya ka ng'at ma jatelo ma joluore piny nyalo bedo ni chung' to wacho gik ainago e mbele jo Kenya duto te. Erokamano ahinya. Wach machielo mabende noporo bende otenre kod wach mag gas. Iwacho ni gas mag LPG. Odiochieng' manyoro chal ka gima koro nen mana duoka makone kod kocha nikech Gachagua koro otene nyaka yiero madundo mabende notim e kar chung' od bura mano ma Olkalau. James Opiyo Wandayi jatend migao mochung' ne weche mago mag teko. En bende noloso odiochieng' manyoro kanyakla kod Joho. Koro chal ka gima odiochieng' manyoro jofwambo nwadich. En aduoka makone kod kocha ringuru ukaw mae. Otieno Joab nitiere koda sigana mar kaka Wandayi kanyakla koda Joho mabende jatend migao mochung' ne nembe noduoko bende Rigathi Gachagua odiochieng' manyoro. Koloso mana thuolo machok tok jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua luongo nyinge e kind jomoko matemo kwalo ombulu e yiero mabiro. Jatend migao mar mwandu manie bulo Hassan Joho okwedo weche mitude godo. Ananitaja mimi kama Hassan Joho ati wewe Hassan Joho umeshikana na msichana mmoja naibu wa mwenyekiti wa kutoka huku Pwani
ati kuiba kura. Ile kitu nataka nimwambie Rigathi Gachagua, sisi mpango wa kuiba kura hatuna, lakini wa kupiga kura tunao. Joho olero weche Gachagua go ni temo pogo oganda makadho wadh nam chumbi. Osingo mar chiwo ageng'a ne jalup jakom IEBC Fahima Wako kowacho ni oonge kod ketho mora mora kaka iluongo nyinge gi Gachagua. Haamini kwamba kuna kimsichana ametoka Lamu, mdogo, mnyonge, maskini, amekuwa deputy chair wa IEBC. Haamini. Mentality ya backwardness. Yani kwa sababu ni mtu wa kutoka kwa wachache, you can target them, abuse them, use them, misuse them, na uwaribie majina. It can never happen. Nyawadgi mar teko James Opio Wandai bende okwedo weche Gachagua kowacho ni jatelo no geto jotim ohala matindo mauso gas go ka en kod dwaro mar donje ohala no. The cartel that is involved in illegal refilling and other unscrupulous business activities should stay warned that we are coming for you. Wandai wacho ni chenro mar yudo lai mar mitungi mag gas mopodhie pacho kai dhi nyime ka oluwore gi chik, kendo onyiso Gachagua ni kani kod ng'ur ewi chenro no to ochwal ywak ne apise. Bende owacho ni migawo mare biro dhi nyime kedo gi johala magin achudhe e sekta no. Maendelee. Otieno Joab, Ramogi TV. Widi hiwacho ni nseo kod aduoka makwane kod kocha to parni karam na campaign poko chako 2027 ni dongo waburo bodo kwa chupo kuwa olande ina niyo machana. So long as ni wantie gi Gachagua ni bego siasa bro keto wa gi weche mang'eny kabisa. En undwe mokling. Ing'e ni samoro nya aparo ni to katenda ni nodhi marach to joma nolare to dakuo dak gi wacho ni wan gini ne wakelo gigo maber to ng'ama ne wayombo mi gito dak gi wuo. To bentie chik moro Kenya ka mawacho ni ng'ata mowuok kwa Munyoro kata Nyapalo kata Migori nyalo chung' to wacho ni tenda moro tim marach tiduoko to joma no participate tenda no to kuwuoyo. Omiyo nyaka koro wayiere ni Gachagua en jamriambo ma gimoro amora mowacho kapok wadhi nonro kata kapok omiyo wasaidi to kwa wuoyo. Nikech kata wacho ni PS mar Interior noromo gi Jomiru sama ne giromo no dak no wuoyo odwa wuoyo 3 months later. Tiende ni gigo gin miriambo. Ka ng'ato nitiere miyudo ng'ato beto bandoni sama obeto ne migo nduru jogweng'o bibe okonyi neno to in ma gik mosekalo ma kinyalo konyi neno onge niko kiwuoye giwe galowa. To gimomiyo koko dhi bedo mang'eny e campaign ma dhi bedo ni nitie mirima moro moa Mount Kenya West makaka ibiro konyo kang'eyo. Kech gin gi mirima makata kineno ka gindike mbui kata kiwinjo ka giwuoyo malawo kirore mana kuom ji girgi mano kosne gi beo kang'eyo. Kendo kiwinjo ka giwuoyo magikoni gin kaka jo Mount Kenya to Kindiki to gikwero kora kiani Kindiki ni to tindo ko jo Mount Kenya. Omiyo jogi endi gin jo mosegalo wa higni mang'eny jo mau gi endi. Kak sama gin e loch to ji kwe mos. Sama Kibaki nitie kata ulo gi ni tho Oscar Foundation gi ni tho gi leng'alenga kata sai toti gi ni tho e ndege ng'ama wacho no negi onge. To ka chope tend ng'achielo to ng'ata motho kata matuo hospital India motho giduogo ginyiso no negi. Nyaka watang' no oganda ni no osechako bilo pesa chon kapod wagalore waywarech. Omiyo ging'eyo ni telo en gima ber ok giwe ng'ama chielo tel gi kwe. To mwalimu wacho gas ni daka winji kimulo nikech bende mibadhi gas bende no lose to gas to adira makende naneno kipogol kalao. To kadieri to en poge no to mibadhi miwacho no tuonge. Ing'e ni nitiere rase kone ni propaganda timo nang'o. Ikawo miriambo tiwiro gi rangi mar adieri kata ikeloni. Iseneno kaka jogol kamecho gikawo kiful tiwiro gi rangi mar gol tikeloni. Jogi bende nitiere gikawo adieri mathin ming'eyo no. To koro gikete miriambo mathoth. Kaka gitimoga. Ing'e ni kikoni ni ng'ane jakuo. To kumowuothe emi wacho ni no kwale. Na nene kanya adier. Kuto no kodhi kwalo sama no dhi me kanisa. Omiyo propaganda en gimikawo adieri tikete miriambo mathoth. Ikawo soda miero tinyumoni e sum mathin. Koro kani ang'acha soda no ne omiye kaneno to ibi neno adier ka en soda.
to sum mana iye to kinyal neno makoro magi duto te koren gin propaganda miriambo gin propaganda okini ka in bende kami mako kura ne gasto ne ni kuna adieri ni emi wuoye mene neno ni to miriambo magri gadha wacho no to kidwa wuoye angini kaka josiasa Sophie in kaka jasiasa mar Jubilee jasiasa ka jasiasa kwetho mentiere bende mosero mana adier donge kaka sani owida ngeni kori tiyo machiegni gi jotug tam koro toni sir mana jotug tam Sophie in weche ngeni nyaka koro wang'iya Sophie okapane jatug tam Sophie en onyiswa nena Sophie Jubilee join wa very soon en adira makende Sophie kosa nikech naneno ka joumo ko bende osechako dhi e DCP kumantie japiny ng'ama igone kura achungi japiny kuminyo japiny mano kayie makata kin wuon oda mano I don't subscribe to that sani Sharon siasa magore kila ng'ato kaka wacho ni kila ng'ato yuayo mana ka kore to weche dhi bedo mang'eny sani wachiegni chopo ilo nango the peak of elections to idhi ba kila ng'ato kila politician dhi bayo wach ne jawadgi mana ibayo gi ming'eni nyalo usi kata nyalo miyi whatever it is that you're looking for in terms of mileage koro okaneka en gima lich ahinya kila ng'ato nigi freedom mar wacho gima nyalo wacho and gima nyalo emphasize en achiel ki accuse ng'ato bed gadier ni in gadier ni ng'ani otimo gima hama bed gi evidence ing'e kumonegi ichome gi wachno makari keto gine mitandao TVs irundo wi jopiny ti imiyo jopiny bedo gi anxiety manono so if you're accusing somebody gol evidence to kamano kako nyalo konyo reso situations machalo kamagi makoro kata kamano warito mar mondo mi jatend DCP odhi e doho kapo nono ni IBC biro bedo ka dhi nyime gitenda ne kambi mano mar Miru kapo koko yo matin Miki kintiere kaunti ma Kisumu dibed ni nitiere gi paro ma idwaro meda hinya kotenre kod siew makamage ma bende pod ibiewo ne sirikal wadwaro mana ni wakwa jotendwa mondo bed jok magin responsible okinyal bedo ni jatelo ma anytime miyudo podium to en mana yanyo sirikal to en mana yanyo jotelo moko to en mana wacho weche moko maricho makeyo oganda pachwa maduong' en ni gimora mara matimo at any point as a politician as a citizen nyaki bed ng'at mariwo nyaki bed ng'at ma in paro seche te tiketo paro mariwo paro make oganda ni onge kuma tero wa to kendo en owitonwa a lot of development moningo beni bire thuchewa wan kaka nyikona aparo ni wasebedo jomofuo for so long to sani endi koro manumu ok nyal wuondo motuo kuma wagike ni ok nyal tu kendo gi pachwa wantiere sirikal ni ni mondo wakony jogwa to ok en jogwa kende mondo wakony jo Kenya duto to ok nyal bedo ni anytime ma in yudo opportunity mar wuoyo kata mana gi japiny tidore mana ni wach mana wechego ma ok sir onego bed ni development biro e kuonde wagi oto ok kaluo kende kata mana kuonde mamoko go kata mana oko mar kaluo wadwaro ni koponi awuok adhi Nairobi gimotera Nairobi cha ber mantiere Nairobi cha akaw mondo achaka duog godo akel ne jogwa piny kae ok en mana mar ni wan wasikwa gore ok en mana ni wan nyithindwa isikitiyo godo marach wadwaro ni mondo jotendwa seche magi wuoyo both mantiere national kata mantiere piny kae grassroots obed jok moko ma jombola makata kisero mbulu ne ng'at machielo tisero mbulu gi yo makare nikech adieri jopiny ok gishughulika gi weche wa ma wantiere godo gi ayany ma wantiere godo gi gin pach gi madung' en ni bentiere ber moro mabiro nwa kaka oganda bentiere kaka nyithindewa somo bentiere kaka jogewa yudo tije mano kende ma wantiere godo gi interest modong' miwacho e pap gi okapar ka gi interest jopiny erokamano inyashara erokamano inyamike wawinje heyo makare kata kamano ntiere moko mote madwaro mar mondo mi asom mapiyo kapiyo mano senindo Raila Odinga nasik wacho ni yiero na ikwalo dibed ni koro en bende nogalo jopiny kaka Odoyo Wede wacho aya Odoyo Wede ni biro bedo kidwoko mago Obugo Robert siwacho ni Luo Nyanza iwacho nyaka sani koro waikre
kendo mano mar siro sirikal ok wadog e ndara mano mar ywak ni ombulu mawa. Omoshi wacho ni Gachagua wacho adier. Aneno weche mopogore opogore mwacho mo kabisa e yamo kanyo. Ntiere Dave Rizzi kiwuok Rachuonyo wacho ni nwa yo makare kintiere gwenge mag Pala. Ti wacho ni weche mag Gachagua temo kelogo mago onge. Wacho ni wadich gineno ni wasiro tutam onge dok e ndara wang'ni ni okwalwa. Owedi ntiere wach madimedi kotenre kod sio makamago. Iwinjo. Nasewacho ni josiasa iko jopiny ni koyomba to jopiny pod osikoda ni an gi ji kwale mokwala. Mani adieri. Koro kata bed ni mano Rigathi mowacho, kata Raila manowacho, kata Kibaki manowacho, mane kaka ji iko ga jopiny. Kidhi adhiya ni ano yomba, tiko ni koro wewa ka waming'a mok biyombi. Nikech kiseneno ka gima jatelo wacho ni pogore gi duoko mobiro. Duoke marach koso jatele marach. Omiyo mano nyaka wayieri ayieya ni mago tigalo go jopiny. To ing'eni penjo mang'ano penja no kisungu duoga ni blackmail. Kech giparo ni nitie joma ka koro adieri ochomo Raila to koro kwachi. Wan wawacho kano ngima kata ka entie sani kata ko onge sani. Mani adieri makende. Erokamano ahinya. Ote moro ka ntiere Kevin kiwuok Kasabuni gwenge mag Nairobi. Wacho ni Gachagua en mana jago ma wacho wach mantiere. Wacho ni dongruok ka dhi mbele to ok omor godo nikech onyalo paro weche mabende ogoyo godo oganda. Wacho ni weche maseyo sirikal e kind mamoko. Kata kamano hadar mar mondo mwaka yo matin koso Mheshimiwa Masara ni wacho gas. Ang'o miyo wacho wach gas mana sama kuro gini nosirumo. Ka en gi information, ka en gi joma miye information, sama ni golo gas gi e yo marach, dak ne kone mondo bed stopped. Gas osechiw moter kor kowuoyo. Manyiso ni en ng'ama en jakuoth. Openjo gas ni noyudo nang'o? Nene wayude kama. Emodhigo. Dak no wach weche gi sama gas cha ne wuok. Omiyo Gachagua to be okonego waketo beda topic. Wamiye popularity moko. Manyuru gimoro wawache. Gachagua is not gone case. En ng'ama nosedhi dala. En ng'ama janeko. En ng'ama jaukabila. En ng'ama pogo piny. En ng'ama nofele ofise kaka deputy president. Omiyo okonego beni Gachagua kwa dio ne team records gene raj. Gachagua kwa MP to kowuoyo kate parliament. Gachagua ka deputy president opogo mana piny. Why do we have to give him prominence? Ni wa discuss Gachagua. Nano kodoyo bende no seyo kata mana ute fuambo ni osebedo kata mana kabila. Ang'o miyo Gachagua? Tena kominya mana publicity mana kaka wamiyo jo sirikal bende. Miwa uru jomoko gik ma important mondo wa discuss. Gachagua cannot be a subject. Magolo wa utewa to wabiro wacho ka Kenya nigi gik mang'eny monyalo. Tigeni ber mar mondo mwadwoki mar mondo lakini une ma onego duoke onego be ni kosewuoyo to manyo facts to miyo jopiny the facts. Mane teach the jomiluongo ni jogazet. Gin gikonyo japiny ng'eyo adieri. Ka sirikal otimo marach jo gazet kata jo media onego wach adieri. Ka Gachagua riambo the same media onego bedi wang jo piny. To ok ni gimoro amora ma Gachagua wacho omiyo 2 hours. Kende to gik ma sirikal otimo to omiyo 30 minutes. Mana dira makende mano kapake. Ka Sifuna odhi rally. Omera inoka sitwa. Ne kindiki otimo rally mapolo thowe piny ngima. Kata ng'ama wacho onge. Golnwa picha. Ruto nodhi Narok ka. Wakala to Gachagua kana ni Narok itwa no sakore mokweywe ne joka mago kawo Narok osedhi Narok osekawo Emurua Dikir to ka Ruto dhi adhiya launch mana market kende piny opong' kata kama ji nyononge to jo media kala omiyo u bende nyaka koro bed jo ratiro ung'e ni jo opposition omiyo coverage mowinjore to jo sirikal be nja ji odhiyo mabei jo media ariyo uwuok ka odhi broadcast opposition live from Moabit to president ok gi broadcast live. Mano tiende nang'o? Makoro wuok kod jofwambo bende gitung' musuo. No, hata na wuok kod gichon. Ging'e an kata ka ruka mar Kisungu ok luonga. Kata ke itien mar Kisungu ok luonga. Nikech awacho ni gi adieri mok gidwa winjo. Aya, koro nikech koro wach Gachagua nikech koro wasetieko. Waseluoyo. Daber kwa lose nikech weche mowacho gin weche mangima. Mana kaka nowacho ni gin weche. Manyalo pogo to wadi mystify. Nikech adieri makende kata mna king'iyo kambi mano mar Miro Systems makoro no mi kata mna liekre ne tenda makama ibro bede kimie. Kingi kata mna pinje mabende yiero no setime. Nani tiere ng'ikruok mabende nobedo. Koro mago kik wawuoye nikech Gachagua. Anya wacho gima tin. Sarodo nganyisi ni onge yiero moro amora piny mangima. Nikech ka kod ne benune kweth
makoro balo kod piny owacho dina bed ni tanga koro pogore koso nang'o to ng'ikruok nikech odo dino bed ni ok iwuok kama sani dina bed ni ne mrengo machielo cha ng'ikruok kimanye e yiero dikose nitie yiero mosetim ma Tanzania no okelo koko, Uganda no kelo koko, Kenya no kelo koko, America no kelo koko, France no kelo kamora mora yiero kelo koko. Koro ng'ikruok emimanyo tibiro yudo gi kambi mora mora onge mibiro tiyogo. Kembi nigo e piny mangima gin 177 kende. Gite kamora mora ma gitiye. Jomoyombi nyaka kel koko. Jomoyombi nyaka wach ng'ikruok. Omiyo Gachagua owe galowa. Wadhi yiero gi chik mar Kenya. Gimong'eyo ni Gachagua oseyombi. Kinende kako biye ng'ano se lose hope. Donga Gachagua bende kaluwore gi doho kapa kunyalo chung koso. Kambi ne the United Opposition. Okay. King'iyo wakia ni Matiang'i wadhi bedo their candidate, wakia ni en Kalonzo Musyoka, wakia ni en Sifuna, wakia ni en ng'a. Koro be kata gima Gachagua wacho ni kwal kwer. Idhi kwal kura to kata candidate mapok gitimre nade pok gimiyowa. Pogimiyo kata ni ng'ama dhi bedo kadet mara ni en to gito chuny ji to ging'ena ni jogi kwalo kura to gito chuny wa to ging'ena erokamano ahinya wawere gi weche wamanyo ombulu malich watiyo ne jopiny kwa mobilize kura mondo odhi oguchi to gin to gichako ywak ni dhi kwalgi gichake chon by dwe mar 10 kata osiptal ngini mago te weche koro kata dakika to yie mage mabende koro bro bedo kwa lose nikech donno ka koro yiero to kayo ndalo 348 opposition ko wacho ma wono bro to wacho koro wadoro ni pinyo wacho ko wacho ma to koro bro bedo kwa to koro wadoro ni rally wa kaka chago tema chiel nyisuru to ambe kaka jo broad base be unyiso mago beka kwati mera mugika omiyo sane daro mar mondo mwaka yo mateno bang'e to koro jatend piny bende nitiere e kar chung'o od bura ma imurwa de kero diche banyoro kama bende no yango kendo osingo ne bro bedo kogero mbalariany chigidi ma siling bilion 1 mano mabende bro bedo ka kilungo kaka Joanna Ngeno mano elo jaud bura mabende no wito ngimane mane mabende koro bro bedo kwa lose okang mar 2 seyo bende no chwalo ne gun kata mna ojende mabende tiyo godo marach e ketho rombe mago mag siasa koro okang mar 2 mane makoro bro bedo kwa lose odo wede Sophie kajakla koda Mheshimiwa Peter Masara gi Miki Kantiri County mano makisumo med oro ote magi kikidi mabora. Afilo chapati maragwe na chai. Look, mama anze jo pole tu nimechelewa. Unaelewa tu venye hizi barabara za huko ziko. Sasa hiyo ni excuse gani unapeana Siox? Kasiti, nakuona unaficha nini hapo? Have you missed any episode of Faida Cafe? Watch it now on viusasa.com for free. Every day begins with one choice. A choice to glow. Every step builds confidence. Every moment lets you shine. Nice and Lovely Lemon Extract Lotion infused with vitamin C for visible glow and sunflower seed oil for 48-hour nourishment. See me glow. Imagine this. One moment you're riding through the jungle on an ATV. Next, you're standing before waterfalls, soaking in flower baths, watching the sunset over Jimbaran with the ocean right in front of you. Soft morning light, jungle sounds, a floating breakfast waiting for you. And somehow, you begin to feel restored again. Experience 4 nights in Bali with View Travel starting from just $1,910 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo Manera Movie TV.
woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine mabende osebero ngima magi kabende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Nyakorom Gajwang dakika na bich tok sario mar okinyi machiegni wadhi nyime gi twak marwa e chenro mar piny okinyi ma kawuono ng'iyo chal mar piny Kenya weche mopogore opogore ma bende osebedo katimore e alwora marwa. Ang'eno kang' mokwongo osebedo kwaloso kotenore kod seyo ma bende Rigathi Gachagua nowacho. Kang' mar ariyo adwaro mar mondo mikoro walok tanga wang'e na weche mopogore opogore ma bende osebedo ka kelo ng'ikruok e gwenge magwa. Jatend piny nodhi e gwenge mago mag Emurua Dikir. Nyakorom Gajwang mano odiochienge machuok bang' ka Gachagua nosedhi e gwenge makono. Odiochieng' manyoro bende kane nitiere Emurua Dikir nosingo ne jopiny singo mopogore opogore. Achiel kuomgi en gedo mano mar mbalariany mar chiwo luor ne mano senindo jood bura mano ma Emurua Dikir mosenindo Joanna Ng'eno. Kama kaka chenro na chal. Mana juma achiel bang' jatend DCP Rigathi Gachagua limo Emurua Dikir, jatend piny William Ruto ochopo e kar chung' od burano kod teko mathoth. Waidie Emurua Dikir hoye! Emurua Dikir chamge! Ruto mane kudho karwadh pur odwoko Rigathi ewi wach pango jonjore mag siasa kendo koni ng'ata ng'ata machano tulo mag siasa biro mote bade kendo en owuon korakore kod girigiri. Sisi tunataka amani katika sehemu hii. Tunataka umoja ya wananchi katika sehemu hii. Ndio tupange mambo ya maendeleo tukiwa pamoja. Hatutaki uhasama, hatutaki vita, hatutaki fujo. Tunataka wananchi wakae pamoja. Na hiyo maneno ya goons na nini tutamalizana nayo. Tunasema tunataka amani, dunia hii tuweze kutembea pamoja. Ruto kone jonjore ok nyal nyoro sirikal nyora. Ahinya to koneno kod wang'e, Ruto okoni siasa mag chwalo rowere romo kendo bang'e to jok ma oro gi kichore gi chien karadolo. Okala kene wach njore nyaka rum sani kadiemo wang'. Tunakataa maneno ya viongozi ambao wanapiganisha vijana wetu. Na nyinyi vijana, mimi nawaomba, mtu asikuambie chukua nyundo kwenda gonga mwenzako. Asikuambie chukua sijui fimbo enda piga mwenzako. Ama mawe kwenda piga mwenzako. Huyo ni kiongozi mjinga. Wewe pia ujipange vizuri. Kila kiongozi mimi nawaomba. Tunataka viongozi wote waunganishe wananchi. Hii dunia haitajengwa na mawe ya fujo. Ruto nyero kweth Gachagua, Sifuna, Kalonzo Musyoka, Matiang'i koko ni wero wach one term ok ne migidhi gi yudo ombulu nyaka gipedh mana mise mag tich ne jo Kenya. Sikizeni my friends, mimi nataka niwaambie wale jamaa wengine ambao wanajaribu kushindana na sisi. Nyinyi tafuteni agenda bwana. Ati wanasema kazi yao ni kuimba slogan one term. Mimi nataka niwaambie nyinyi watu wa one term na slogan yenu, mutakwama na kuchelewa hapo kwa slogan. Wananchi wanataka kujua sera ni gani, wanataka kujua agenda ni gani, wanataka kujua mpango ni gani. Mage yangi kinde limbe mag dongruok e kaunti ma Narok e kama oyawe gedo mar chiro Emurua Dikir. Mbalariany mar Joanna Ng'eno ndara ma Mugondo mochomo Cheramgoi e kinde mamoko. Kwa sababu hii barabara sasa ilikuwa imetengenezwa ile class ambayo ni inaitwa low volume seal, lakini sasa nimewawekea pesa ya kutengeneza class B road ambayo itatengenezwa hapa kwenu, na hii barabara tutaianzia kule Salga itakuja mpaka Jebole hapa, ikuje iungane na nyinyi hapa, ipitia Bosi, Emurua Dikir, iende Shartuka mpaka iende Enosain.
hii barabara yenu itakuwa International Class B Road. Watanyambaga, Ramogi TV. Na kwaronga juang wangin jatend piny bende ne dwoko seyo mopogore opogore mane jatend DCP kano limo gwenge mago mage Murwadi Kir bende nosego do piny owacho ahinya nyaka luore koda weche mago motenre kod dongruok. Winjo kanyo odiochieng' manyoro kowacho ni koro gibiro neno kaka iloso ndara ahinya nye gwenge makamago kanyakla kod mbalariany ma bende piny owacho chano mar gero. Kata kamano maduong' kaluore koda twak mare ten wach mano mar tulo midhiero mago mag tulo kinde ka kinde mabende hitimo ne josiasa. Miki kintiere kaunti ma Kisumu ang'ina lap dhogi ndong ne bedo Women Rep e kaunti ma Kisumu kanyo. Ang'ina bende ibiro bedo kinyisowa kotenre kod tulo e siasa inyisa ni Miki ok winja e yo makare. To kata kamano Sophie waloso ne kotenre kod tulo e siasa nikech seyo dhi ne ng'a nikech kinde ka kinde ke kwedo tulo mamedo jimbore ni to pod omedo mana jimbore. Ang'o mok timre? Tulo iwacho ni wach gunism ne nikech oselose nyadinwaya. Jogo kuma bedo chung'ne arita jatend migawo mochung'ne weche mag arita obed PS osebedo kod mana ka lose weche maket kod mage to weche makamagi pod oneno mana ka jimbora hinya king'iyo kod mana tuche magwa makaluo. Nyaka obed motang' kaka oganda luo ni wang'i wach gunism ni gi iluongo nang'o third eye. Nikech ki cheko kaka campaigns mamoko timre, for example kuma jadong piny nentie nengi kwe ka Gachagua no dhi the same place nengi kwe to jok machalo Sudi gini was on record ka kwayo jopiny makanyo orwak Gachagua to gibed gi kwe. An gima dhiera ni kochopo e oganda wa makocha dala kacha ni ithuwa nyithi ot achiel to timre kaka timre no nyaka ema wacho ni nyakwa rangini makoro seyo dhine ng'ani kichini kama ka jatend piny okeno kang' mokwongo mabende koro loso kotende kod tulo mabende jimbore e gwenge mapacho kaende seyo dhine ng'a koro magi unless ni gini watem to nyalo temre mana ka wan jopiny wa amua ni okwabi yiene jatelo mora mora tiyo kod nyithindwa kata jowa kaka gisebedo ka gitiyo nikech chal ka gima gini timre atima mana kumora achiel king'iyo makunde mamoko mar country wa to emangiso jopiny kawuono niya nying ma ji dwa keto e pat wang'wa ni wan jodhaw jobakidi gini nyakwa lok nikech kethonwa nying. A good example en kuma ae Migori kacha wakikore to wadak gi kwe weche mang'eny bila gi okane but kochopo kuma koro levels gi dhi ka medre to bedo gi intensity ma wasebedo kwaneno ok ber nikech it's still one sided ni region achiel ema pod wanene gini koro nyakwa lok mano to koro kaka josiasa nikech koro serun wegi in bende ni jasiasa lap dhogi ndong ne kom manecha kaunti ma Nairobi ka mano senate kaunti ma Nairobi kaende ting mane kata mana okang' mane manego bed ni Migori okay kaunti ma Nairobi kaunti mano ma Migori yes ineno ni ting mane manego bed ni kaune josiasa nikech kinde ka kinde mana jasiasa mise ine josiasa we wacha dia josiasa wano mokelo vurugo gi nikech nitie mentality ma josiasa ni goni sama geng'one opponent na through violence nitie kaka win aloe ainge so mano nyakwa ng'i nikech onge kaka inyalo geng'ona dhi kwayo kata uso manifesto nas kuom jopiny to walaro let's say for instance kombe mopogore example kakwa bet ka mjumbe wa from Migori Suna West ni koro ko winjo ni Sophie dhi kacha nikech let's say for instance ni en gi interest ne modwaro mondo bede senate kanyo ni koro opango na jok ma dhi geng'ona loso gi jopiny to koro mano bo mi ambe ang'i kaka nyalo protect myself nikech onge kaka nyalo dhi wuothe dala kumal wuothe ga free to ng'ato bukre na ni koro dwago ya kata go jogena koro mano tabia no emo koro
onego ng'ito sirkal onego okaw hatua ne politician mora mora matimo gigo. Erokamano ahinya. Miki, in bende ang'e lap dhogi ndong' ne bedo jaod bura e kaunti ma Kisumo, mano Human Rep e kaunti ma Kisumo. Wach tulo mag siasa mamedo jimbore ahinya ahinya gwenge magwa makaluo. Walalo yawuotwa gi nyiwa e tulo makamage. E gwenge mag Homa Bay bende kaluwore koda tulo mabende nomuoch, nantiere kata mana miyo mabende nolalo ngimane kadhi mana loro dukane makoro weyo kata mana nyithindo bende bedo kiye. Wach tulo mar siasa ni to diwachang'. Sharon, ing'eyo ni siasa ma wantiere godo ma wadhi e sanini. Ki project kaka osebedo kodhi, okodhi bedo maber nikech wan jo siasa. To wan ema wakelo kendo wamiyo nyithindo gitimore kaka gitimore ni. I think en gima is very rudimentary ni koro ni e ndalo ma wadake ni kinde ma wadake ni pod idwaro ni mondo itigi ang'enge eka iyud gimidwaro. Siasa is not a matter of life and death. Kawuono ini e telo, kiny ng'at machielo emantiere e telo. To uso sera mari okoningo bed ni bedo gima tek kata ni koro ni dhi e gweng' moro ma opponent ni yae ni koro kinyal wuoyo gi japiny mi usne gi pachi gi gimidwaro ni mondo ikelnegi or gimitimnegi. Inyalo bedo ni intiere gi teko mar ng'iewo guns gi. But remember ni ng'iewo ng'ato onge ng'at mantiere gi monopoly no. Inyalo bedo ni tiyo gode, an bende nyalo bedo ni nyalo tiyo kode. Koro at the end of the day ere kaka wakonyo japiny. Wawek bedo gi siasa mar kelo luoro ne jowa. Siasa is not a matter of life and death. Nyithindo ma watiyo gi gin nyithindewa, gin wedewa. To sani eni koponi awuo gi nyathi ng'ato ni adhi manyo godo kura, odhi konya manyo kura, ni ang'a duogo to pimo ne min gi nang'o ni nyathi manadhi godo no otho. Wabed jok moko matiyo gi paro. To wawek approach siasa gi luoro. Ni koro ni kaponi antiere gi opponent to koro aluor ma nyaka ti mana gi teko eka yud gima dwaro. I think it's en fuo maduong'. An gima dwaro kwayo jowetena en ni wabed jok ma watiyo gi agenda based, issue based politics mar sero kura, gimbola, gimuolo. Nikech at the end of the day, ka inidwaro ni ting' nyithindo kata mana yawuoyi matindo ma wuotho godo gi mondo ke yud gimidwaro no, then it means ni kata mana japiny ni iluore, idhi kwae kura but approach gi luoro. So at the end of the day it means ikia gimitimo. Wabed jok moko mantiere gi paro mar ni ere kaka kopo ni adhi akwayo kura, at the end of the day okelo ber ni oganda madhir gino. Ok ni en mana luoro, ok en mana tho, ok en mana ni vurugu moro wuok mwandu mar ng'ato okethi. Ji manyo pesa gi yo matek sana. And right now ing'eyo kaka economy mar Kenya nitiere. Ok oningo bed ni matin ma waseloso gi kendo ng'ato biro ni ketho ni mar siasa ni mana mar mondo koro yud telo. En gima lit ahinya. Erokamano Sharon. Mheshimiwa Masara, in wach tulo ni diwachang'o nikech ang'eni wach guns namba achiel ni nyaka watieke. Kamodwa tieke go asewuoyo several locations, asewacho gini kane public ni nyithindwa maonge tich mokwongo nyaka yudne kaka giyudo tich. Ng'ama engaged ok bibedo gi free time mar timo gik mok ni kare. I'm happy gi programs mag President William Ruto. Headquarter ma Suna West nitie kamoro ni piny oyie. Piny oyie sani igore affordable housing, igere hostel, igere TTI, igere hospital. King'iyo the kind of jok matiyo kanyo, both skilled and unskilled, ging'eny. Nyiso ni kidhi ka e gweng'no manyo youths, nyocho tamo chieng' moro governor ma Migori ne dwa kelo tulo e project ma national government mana atero. Nokoyudo ji, mochune momo ma polise moa nyaka Intumaru, Kamagambo, mogochone regional commissioner mondo polisi obi. Manyiso ni youths osechako tamore bedo misused. Wan awacho kama, wan gi kijende wa motimo klas 12 to onge tich. Moko especially wan joma noa e ODM e Luo Nyanza awacho ga nyaka timno gimiluongo ni affirmative action. For a long time nok dek nyithindwa to negi qualify. Samindi kwa skeche sani onego bed ni medo wa moko mabalang' mondo nyithindwa mang'eny obed enlisted e forces. Nok ndik jopuonj mang'eny.
aya pesa mar nyota mimiyogo ji chako ohala onego miye kijende mang'eny mondo nyathi moro yaw kinyozi, moro yaw saloon, moro yaw car wash, moro yaw welding, moro yaw kare mondo obed engaged, omiye hope mondo mi wach mar misusing youths gi orum. Machielo an adwa wacho ne jotelo, ka in popular tibiro bedo popular. Sombo ji, ng'ato wuok Migori odwa dhi Karungu, to sombo ji nyaka Kuria, especially governor ma Migori onego we tabia ni kabisa. Nitie jomoko miluongo ni community health promoters, tinde oketgi kaka hired hecklers. Ka function nitiere tiyo omogi all over the Kuria, to be sirkal ma national ema chulo gi, county ok chulgi. Iketo gi makidhi e kanisa, tiyudo ka gisepong'o makata jo kanisa no onge kor gionge. Tich gi go vuvusela, kawo jo guns nyaka rum. Wadwa tieko guns gi tim. Kidhi kamoro idhi kendi, to immobilize jo gweng'no ka in popular. Kok in popular, dog dala. Wach guns dhi rumo. Nomi wach guns dhi rumo. Gima nyo timre gwengo widi, ok wabiyie mondo chak timre e county mora mora mar Luo. Wan ka wan opposition, nigowa, tang'o miyo nigowa nikech nodwa uchiwo pachwa. Ka koro wayudo thuolo mar bedo sirkal, ok wanyal goyo joma dwa chiwo pachgi. Ng'ama dhi timo rally cannot take more than 3 hours. Kech mano ji odenyo be gidenyo. Iwe jogo wuoyo, ka gisewuoyo kaka an, nasewacho kendo asendiko kata e page na, ni ok wabigoyo, e Suna West ok bigoyo jolinda wananchi. To ka ng'eyo kama gidhi dhiye. Suna West kar chung'od bura mari kende koso kama na Migori. Migori ka ok ng'eni an jatelo sani to yiera mana Suna West. But jo supporters ga mantiere Migori ng'eni an the third governor ma Migori, mano be nyaka incoming. The incoming governor mar Migori County. Wadwa wacho ni wawe jogi gibinwa gi agenda gi. Agenda gi ka nitie moro mwafwenyo ni ber nyalo konyo japiny, to warire wanyiso sirkal ni this agenda ber. Ka jogi wache ma gidwa yuago jopiny, tim ne jopiny mondo mi jopiny o benefit. Kora pinju kaka Migori County, Sharon, wan gi stadium mar 700 million, wan gi lam manyien e constituency ka constituency, wan gi affordable housing, wan gi hostels, wan gi osiptende migero, nyithindwa ondiki, wan gi PS sani, wan gi Suna West, Suna East wan gi PS, Kuria wan gi PS, wan gi gik jowa mondiki tije ma wadwaro. Diang' watugri ni wadhi street, sani daraja ma Migori manyocha omukore iloso. Daraja machielo manyien bigero matudo Mbogi Jua Kali, machielo bigero matudo Jua Kali, matudo Nyangubo to gi Kakrao. Wan joneko waonge wiwa madiang' watugre ni wadwa go ji mondo kik bi wiwuo. Wawe jolinda wananchi gi giwuo ka gisewacho propaganda gigo. An ka gin Migori primary, ka gisetieka ni tadonjo gi gacha, korka wuoyo gi jopiny ni magi gik ma sirkal timo, kendo ka an gi gimoro matin tamiyo gi transport gidokgo. Kech sirkand ni ok wawuoge. Jaluo sesandore oko makaka wadonjo ni sani pod wan mane sitting room. Wachorre mana machiegni donjo bedroom 2027. Wadonjo bedroom to kwadwa ni jowa negore. Tilose yo makara, kwadwa ni jowa negore. Kwadwa ni koro sani Saron, Joruba dwa gore gi Jonyasare, Jopand Piri dwa gore gi Apida gi Larango. Kech magi nyithindwa te. Wang' godhiambo kochopo kamoro tho to pod imanyi. An jatotam, to samoro jolinda wananchi nyathi moro nomiye 1,000 odhigo ohinye, an ema pod odhi manya nikech jolinda wananchi go dhi dok gwengi, Sifuna dhi dok gwengi, ng'ama chielo dok gwengi, nyithindo gi wadong' Migori. Wawe siasa mane okalo gi wakati. Desmond Tutu okedo ne freedom of speech and association and assembly. Ng'ato Martin Luther Jr. nokedo ne gigi. Ng'ato ni Alexander Muge nonegi ka kedo ne gik ma wan gogi. Jodala wa machalo kaka Ochieng' Oneko, ng'ato jaduong'wa miluongo ni Jaramogi Oginga Odinga, Raila Odinga okedo mondo mi yiene ji owuo, yiene ji oriwre, yiene ji ochokre. To ni wan sani ka koro wabedo e power, to wadwaro ni watam ji, mano an gimo kanyal yie kata dichiel. Wawe ng'ato wuo, en mana ni wadwaro ni kibiro tibiro gi agenda. Ok itugri ni dwa yanyo nwa Gladys Wanga kaka jakomwa mar party. Ok yanyo nwa Oburu ni oti seme yango moko timo.
okiyanynwa President William Ruto, ng'ama ne wapingo ma wayanyo, to koro yie gerowa, mano to kete Migori. Mano wang'ado ni mana stima. Biti wach ni an ng'ane, kumiya telo, adhi timo ma. Wadwaro ni the opposition form gimiluongo ni a shadow cabinet. Ma koponi dwali owuoyo about health, the shadow cabinet challenge that. Wadwaro ni giketnwa ni William Ruto gero chirni, un komiu bro gerang'o. William Ruto gero barabara, un komiu bro gerang'o. Then wa compare gik mokareyogi. To kwadwar koko ma unnecessary. Wan ne wago koko kendo ne wan strictly sirkal ne deyowa. Gine deyoge gi kanyo. Oyienegi mondo gi-register party gi, oyienegi mondo giluorre. Koro wan gima wadagi. An kaka Peter Masara, I'll repeat it, and I believe in the ideologies mag ODM. Ma wacho ni ng'ato wach pache, oyiene wach pache, to joma ng'eny otim kaka dwaro. Jatelo kata mana seyo ka bende dhine ma jotelo ma bende samoro wacho ni puso kata mana yan. To moko ma puso weche ma bende thuo oganda nikech kuom ranyisi in ma bende wacho ni gisani yudhe kata mana rowere nitiere kaka imanyo ne gi thuolo mago mag tije nikech nok mar tije bende mosemiyo kata mana rowere tiyo godo marach. To koro mosendike tije to bende ketho tije magi nino kata mana magawa moro e county ma Homa Bay gik mana timore. Was uncalled for. Mondo tend chane bedi, that person will invest a lot of money. Sami kethe kori duoko piny chien ge joma ne tiyo kanyo go lose their jobs. That person samoro ne nigi loan. Kori dhi pay nikech gima kamano timore. Ana kwayo oganda wa Homa Bay to ang'e shida be mantiere Sharon. Owedi ok dwa mana nyisi. Ngene Homa Bay ema PS Omolo ae. Homa Bay ema CS Mbadi ae. Homa Bay ema jakom mar ODM ae. To Homa Bay ema secretary mar Azimio bete nade Karoli ae. Koro jogi pimore ngufu, giyiengore. To sama giyiengore ni to japinye ma hinyore. Wan ne wadwa kono gini ng'ato ka ng'ato bigi policies gi gik mabeyo mosetimo. I'm happy gi gima PS Omolo setimo ne Homa Bay. I'm happy gi gik ma wanga kako seriwo leaders ma Homa Bay gi tich motiyo. I'm happy gi gima Mbadi timo kaka CS. Omiyo ne wadwaro ni Karoli bonyiswa nyisa ni an gi omiya Karoli ema nosiemonwa Ruto kapod wan gi Raila oko. En ema nosiemonwa ni odonjo sirkal. Ko wacho ni Ruto ng'ama ber. To wambe koro wang'iye kech mani ng'eno owadwa kabisa. Awacho ni kama owadwa dhiye ni wambe koro Raila oterowa. Kwadonjo to wuok. Okon ne jo Suba South gi jo Homa Bay at large. Ni en achievement mane manotimo sama nodonjo sirkal. To kata sama ne en jalwet Raila Amolo Odinga sirkand barwa bar. En ang'o manokelo ne gima kasani odhi obedo secretary mar Azimio. To odhi otiyo, odhi kelo ne jo Homa Bay. Ok wadwar pimruok teko to japiny hinyore. Sani japiny nyo hinyore e Suba South. Nan Suba South nyadhi e iko, kan nadhi iko dage osiepwa miluongo ni Lilian Ngala. Nyithi anan jakadiboro by club. Nyithi kadiboro auchiel ni osiptende mopogore opogore manochuo gi pala. Ni ne gidhie gimiluongo ni igoruok e wach mar Linda Mwananchi gang'o. Nyithindo ka gin joma nyo jua kali. Sani mondi gi chiemo nang'o. Moko dhi ng'ol nyaka chieng'. To ne wadhi gore kwalar ang'o. Ing'eni sami dhi lar bunge miwacho ni we wagore mondo ng'ane kik ma wa bunge. Inyalo wacho ni ng'ane no hinyore kodhi kelonwa bunge. Sami dwaro presidency. Inyalo wacho ni ng'ane no hinyore kodhi. Sani ni dhi kelo ang'o. At the end of that rally, ang'o ma Suba South nodongo. Yo maki abuya nyaka Nyandiwa. Itieke e seche mudhuro. Wadwa lamu nego bedie. Sama wagore gi joge president. Dhi kelonwa lamu. Ok dhi kelonwa. Omiyo wadwaro ni joriwre wakel development. Wawuo gi presidency. Wawuo kaka wan oganda man Nyanza, wan CS mar treasury koro wuo karwa. Watim kode appointment. Gimikelo ne jopiny. Ibro par mologoruok mikelo. Ne wagore kan wamanyo mondo wabed included in the government. Now that we are in the government, onego warom godhiambo kwa penjore ni en pes marom nade. Badan ka Mbadi okelo, Karoli Omo, Masara okelo, PS Omolo okelo, Wanga okelo, waduto wakelo ne oganda wa. Nikech pinyruoth pole laro, mana kaka sirkal laro. Walaruru sirkal ni gimwa nyalo yude, wayudi, wane sitting room sani, wachore wabede bedroom, makachopo 2032. To enjoy the fruits of being in the government. It was a bedo chien for a long time. Mwalimu, ma county ni makoro nitiere Nyong'ong'a, de wachana.
ing'eni wach mar guns to kadwa wacho to nyaka kunga nyisi jopiny ni kik idhi e rally mar josiasa, kik ichik iti e weche siasa kiparo ni mano priest mar kanisa yalo mawacho adier. E tuk siasa ni en tuk miriambo, en tuk galo ji, en tuk loko paro kod gwenyo paro mag ji kod weche mag miriambo. Ing'e ni wach mar guns makoro ketwa ni wan joluo moketwa wan guns, wan joluo mithuowa. Nyaka wang'e history mar guns. Gun manokwongo manobwogo ji Kenya ka molote ne gin guns maniluongo ni Mungiki, guns man gi nying gi. We magi midhi choko ji Kibera tidhi itiko go tichaki bulogi. Maka guns mane nigi nying gi nyaka gi jotendgi. To kendo ne gitimo timbe madongo. Nochopo kama koro gimbe gisolo ushuru. To noti kodgi chieng' moro dichiel kane ji ae post election ma 2007. Mano oketgi ne gichungo geche moting'o joluo Naivasha titero joluo nyange gi chupa e ndara. To joma nolosogi noduogo fwenyo ni kare ka gisetieko tich momiyogi to gibedo wasiku. Koro ni nego gi anega kale no neg 500 ni report mar TJRC. No neg 500 mago guns. Kawuono tinde kiwacho ni Ruto emokelo guns. Guns osebedo ka Baghdad Boys, sungu Chinkororo, gigo te osebedo guns man gi nying gi. We magi maonge nying gi masa moro masara mokaw meki 10, ochilo kaw meki 7 to gidhi gituomore kamoro to iduogo. Tikoni othu joluo gore. Lweny mane ni Homabay ne ok en lweny miwacho ni ng'ato thuo maloka. Ne lweny Gladys Wanga konchiel to gorengo gi babuko machielo. Ne lweny ma joluo gore kendgi ilaro supremacy. Yes. Ilaro ni to ng'ama nigi mbi moloyo. Nikech kata obedo ni makosa notimore ni Homabay otamo jomoko ni ok bitimo radi e thurgi. Jogo be nyakosa gi nyaka wawachi. Orengo nochiko ni gibiro Homabay gibiro konka. Koro ichao gwang' ticha gweno. Joma notamore ni ok tim radi e thurgi makosa. Joma nobiro gi weche manono mag lweny. Bawinjo Karoli wacho ni watimuru pio wadhi Homabay wadhi gore. Macha dong ne ber. To sama gidhi Homabay gidhi gore no, venue mar rally to ne onge Homabay. Kech stadium nolor, ne gidhi bedo gi rally no kanye. En supremacy war. Omiyo samwa wacho ni thuowa, ok thuowa thuore kedwa nikech wagore walaro lweny. In the 90s no wang geche otio mwai geche 7. Kilaro piny luo. No wang hardware mara kech chieng' gi gik moko iye nyaka lori. No kaw gacho wigo lang monyume nam. So gorruok mag guns samilaro piny ni osetimore. Raila no gore gorengo Sega. Ka Raila minister to rengo bodagi ni okonyon Sega machalo mane ni Homabay ni. Omiyo wach guns waket thenge to lweny migoni be waket thenge kata wang'e to ng'age ni magoe yawuoyi mochoki. Samoro jamine no luong makoro waluongo ni guns gi. Moko nyaka watoto mesa. To ka kecho inge ma jatelo luonge no mera adwa ni mondo goya gado wadhi kama. To wuok. To kodhi kuchoro lweny wuok. Nyaka gore nikech kata kok igori tibiro hinyori. So samoro jo siasa be golo ji to konyisi ni dibedo gunne. Ino kone ne goye gad, unu ko jatelo mito siepa kang'ia mogi doko go uru bage ot. To samoro ni nindo kech. To iti kia ni ji dhi gore. Moko bende kata mnok chula, lure kata negi kaka jatelo puso wach, diuru tim kamacha. Jatelo isa jani ting'ini gima jatelo wacho. Kendi paro ni jatelo nyalo protect ka koro piny obiro bedo matek. Samoro ok ginyal. To ODM bende ma Homabay kata mana gine. Onego bende sani koro gi unite joluo. Ting'eni thuolo masani jo ODM ok dwa neno ng'ata ma ja UDA ni bende ni wuothe e piny luo nego siasa. Ok gidwar. Kata ma Jubilee gin kende ma gidwarore. Tiende ne gidwano ng'ade ne gi piny no piny ruodhi ka ne wang'ade ne jakom. Mano ok nyal timore. Sani ka gidwa konyo Ruto nikech Ruto gedo negi. Ruto gedo negi stadium to gedo negi yore. Gikoni wa joluo wariwre uru e piny luo achiel maonge wach party. To wari kwaseriwore ng'ama ero ni biro chungi ODM chung, ng'ama ero ni chungi UDA chung, to gol tachiel wadwoko Ruto. To thurwa ka to wayiero jotelo mowinjore. Thurwa ka nitie nyaka jotelo mokia ndiko nying gi. To party no yiero gi. To party bende IBC bende nosocho ero. Thurwa ka nitie nyaka jotelo mokia ndiko nying gi. To party no yiero gi. Nyaka mawuok ni uwacho na kia ndiko nying ata ng'eyo. To sama uwuoyo no to wacho kisungu mochoto chot. Kendo koni jomoko wacho ni an ok anyal loso kata sentence achiel gi kisungu. To kichiko iti weche ma wacho nyaka tieko. Onge sentence ma correct ma japuonj kete tek ni mano to wacho grammar ma correct.
Omiyo dwani wayiere jotelo makodhi e bunge. Tiwinjo duonde ka winjo duond Masara. Iwinjo duonde ka winjo duond yawuoyi maleng'eny modo. To ka in represent ji, to wach ma jogo origo to kwa winje bunge. Sama jogo nigi chandruok to kwa winj kigori negi. Sama ikwane gi moko to kwa winj kikwayo negi. In gima duong' miting'o mibiro ge paw telo en ni ja ODM. Mano ok bi konyowa. Gima biro konyowa ni wa support sirikal mabiro kelo na dongruok kaka oganda Luo. Ing'e ni wach moro ma winjo ka ji wacho ni joluo tinde ywagore ni gin marginalized, ok gin marginalized. Ni gin gi devolution. TGRC report ondiko maler ginene marginalization mar joluo nyaka ne chak piny. Kendo iluongo gi ne luongo nang'o? Nitie nying momigi kanyo miluongo gi go. Ni gin joma pingo sirikal seche te. Koro gin margi no en marginalization sate. Omiyo wayie ni marginalization nitie, to kata e thuolo ni be yudo ka gikone tindo miu pesa mang'eny, to ok ging'e ni pesa momi governor mar gero piny, highways ok ne tije, gero yore madongo go mag sirikal mamalo podi. Nitie gik mang'eny mibleme e governors to mago ok tijgi. Nitie tije mwableme ka hospital kodhi marach wablemgi. Agriculture kodhi marach wablemgi. Mago nyaka wablemgi. Omiyo waket blame mowinjore to wawe galo jopiny gi miriambo ni yo maracho mabecha ni macha ni tijga. An gavana ma mabeyo kwa winjrego. To kipango ne ni yocha ok ogero to semiye pesa, takwer ni mano miriambo, mano yor sirikal mamalo. Sama ne geche ringe yocha mane waneno koracha maburu dunge. Tingni bene wakale bathyo maruto keto magere. Tingni madongo dongo no waneno. To sama bende is report ni joma bei ne richo gitamo ji donjo. Joma ne gitamo gi bwaneno ka nigi guns, ok joma bei kende. Ne gini guns muting'o nyaka pale kiroka. Magi kalo go nam. Magi kalo go miriu. Magi biro go mabei konka o mabei. Nikech mabei to ne bedo konkad nikech rally to ne onge o mabei. Kendo gibiro jeshi la wana maji obiro gi Karoli. Jeshi la wana inchikavu be obiro gi Kindu Bay. Jeshi moko be no biro nyaka gi ndege molor kabunde. Ne en konka. To gima duong' ni ne en makosa tamo gi ni wegi biro to giwacho wachgi to giya. To joming'eni nong'iyo baba mako lwetgi. Kowinjo ni piem dwa bede to ok giyie. Kendo iyudo ka jo Homabay gi ne ger gi jolinda wananchi moloji te. Nikech jolinda wananchi ka joluo moko nitie manyalo miyo yiero bedo negi mayot. Nyasaye ogwedh na oganda. Ero kama na inya adar mar mon matik chok makama we Miki bendo lose Miki achiel to kapok ka wito gi mafi wacha na jo jabedo malit mo se yo keto gimo video wacho gik mowacho berte kama ta apogra kode na achiel sani sirikal mar broad base dhi bilo gi chama mang'eny UDA dhi biro gi magi jomoko dhi biro gi magi wan kaka jo chama mondo wabed gi negotiation power nyaka bring more MPs nyaka bring more senators nyaka bring more governors gima wadwaro ni party wa otim giwe internal democracy obedie mang'ato kochung' e ODM to ng'e maber ni kadhi ayombo time ya certificate kik gibed gi preferred candidate ma ka gitimo to gidhi ketho piny wan wadwaro ni wan kaka jo chama mag ODM wadho bed gi wajombe moyo 140 maka wan wadho bed e negotiation table to wan gi oburu ni gi jok moluwo bang'e Ruta kelo ma kora adwaro minister ma adwaro ma nyaka wa strengthen odwa nikech kwa dwa donja ni owedi ing'eno owedi kodhi obiro gi UDA samo negotiate kako jo ODM okodhi bedo namba ne ok kwan karwa irwako kuom odhi weekend our position koro gima wadwaro ni ODM osebedo gi challenge an asebedo a victim mamano kanyal support watch direct certificate oseinyo chama dir omiyo yawuoto madongo mabeyo monego be ni tiyo ne piny nowuok modhi kata chama moko mamoko to dhi moloyo awe mi example kata in Mombasa Hali Hassan ma MP Manyali mano no sipraila kabisa to no chun ng'ato ma ji opiny ok dwaro mi certificate gi no dhi independent to timbre nade oloyo omiyo wan wawacho ne official wasewacho gini ok wawache poka wawache nyaka kao ne ipati wang'ni chon chane wacho ni dhi kony Raila Nairobi kech Nairobi ne tek ne dwaro jomok nyanyeo but sani oburi konyo kimiyo joluo mang'eny
o register kipande to gi kura mondo wadwa bi gi kura mang'eny mwakelo ni Ruto. So oburu wang' ok konyi Nairobi, oburu wang' ni konyi ground. Jaluo kaw kura mang'eny, jaluo kaw kipati mang'eny mondo wadwa yier the right people makwa bile negotiation table to wayudo ka party wa strong wambe wachako negotiation ka wan gi jomo luo ba. Kama na wang'ini ndiko mago mag Julius Omburo. Koro weura ami miki thuolo nikech wadong gi matin dakika 5 mar mondo mwatiek twak makama. Miki kintere kaunti ma Kisumu giwachni mogik agene mathoth timore weche mag tulo timore kopogre gi mana IBC bende nosewacho ni onge digri madwarore ne jolar kombe chakre lemo mar jatend piny nyaka lemo machien. Kopogre gi mano bende odiochieng' makiny bende warito mano mar neno uniform manyien mano mar obila ma bende jatend piny William Ruto biro bedo ka yango nikech wang'ini higa mar 2018 obila bende noloknegi uniform. Giwach mintiere godo mogik mane boda kariyo. Yena monda wach ni anadwaro ni monda riu paro gi jotendwa mag ODM. Nimar for you to be able to correct a system kata mana mondo I fight to it's important mondo imbe ibede to be able to do what is right. And also mondine through the lens magine no godo gik moko. Tadiri makende en ni wan okwanya luok sani ndi serikal. Wasebedo oko koyo for way too long. To wach mar ni wan wadwaro ni mondo wabedi iye kae but wagore wakendwa ni be mano nyaka gima wawe. Mondo wawuoge wach mar apathy mondo wa avoid konyo jatendwa ma Ker William Ruto en ni wan kaka jotelo nyaka wamany kaka wakelo kwe within ourselves. Wadwaro ni mondo bero bine jowa. To seche ma wadwaro ni bero bine jowa ni ka waketo ni wan wago koko maloyo jok mantiere oko kachacha. Adieri bero luoro koko. Wabed ni wan jok ma jombola. Waseneno gik matimore amongst ourselves. Seche ma wagore koni endi wantiere jomoko ntiere Linda Wananchi, jomoko ntiere Linda Kiang'owa, wantiere ODM kae. To wan jok kanyono, wan jok kumoro achiel. It means wakeyo kata mana pach jopiny monego beni wariwo mondo wakony godo mondo wateg our strength in building and also trying to bring gik moko together. Wadwaro ni mondo wariwre gi jateloni. To jowagi be wariwo gi mondo gikonywa goyo lwenyni. Nikech lwenyni wanyale mana gi numbers. To seche ma wan koro waketo ni wadwaro gore gi jowetewa maka ng'ato biro in your territory to iketo ji koro gele kode makata gima paro mokelo no ok nyalore. Aparo ni we are doing ourselves a big disservice. Wariwre uru kaka jokaluo, wariwre uru kaka onagi mondo kata mana jatelo ma wadwaro bedo godoni en bende oneni magi jok moko mantiere gi paro maliw. Aparo ni seche moko be watimo rach ni wan wawegi. Kendo wamiyo jok mantiere ma watemo riwrego gi be chayowa. Gichayowa nikech in sani endi koro awuona ni koro kaka Masara odwaro governor. Masara mano governor na ma dala kucho Migori. Odwaro governor. Ochilo dwaro. To iyudo ka gin gi gwarruok makata koro people don't see value margi. Ber kopo ni wawuoyo to wawuoyo kaka joge wagi ere tije ma wadwa kelo negi. Ere gik madwa timone jo Migori County as a whole. Not just Kisumu, not just Suna West. And I think he's done a lot ne jo Migori. But anawacho mana ni kati manake wacho ni kaka kati ekono. Wayiere uru ni mondo wayud ber nyaka wariwre together mondo wakel peace amongst ourselves. Erokamana inya 30 seconds nyirere pradek giwachni mogik Sophie. To advice achiel kende ne jodalawa wang'ni strategy is very critical. Mako kwatangi mano kakwadwa pango wechewa gi zoning kind of mentality gi gengo ne jok moko wadhi dong standing alone kako ganda to mane danger ma wachome sani
kaka jonyanza. Erokamano ahinya mwalimu, Bwanyeri Pradek. Giwachni mogik. Ng'eyo ni gima adwa wacho e wach mar zoning mawinjo ka Mheshimiwa Orido. Ka joluo biro tero ne Ruto kura 10 gi wajumbe 700, onge negotiation mobro negotiate. Negotiation mar gi miyudo sirikal i negotiate gi kura ok gi jomo yier. Jo-Kikuyu gi ne onge kata party to ne gi yierore Jubilee to ne omigi kombe ministers 8. Sani ja ODM koni ni ya gidwaro 50% of government to zoning be gidwaro. Tiende ni ja ODM kende mayudo tele piny Luo yiero margi, ma president gwelo be margi. Luo ni nogernegi. Nitie ji mang'eny moselornegi oko e piny Luo ka koro higni 30. Achiel kuom gi en mabet kani. An tiende ni tich matiyo ni Ruto ni en odhi manono nikech jo ODM kosechopo yiero to gidhi negotiate to gichak gipogo jo ODM wetegi. Omiye thuolo masani idhi kura mwamiyo Ruto emimiyo go kombe. Ka joluo miyo Ruto kura mang'eny timiyo joluo kombe mang'eny. Ok miyo ODM mosethiro piny Luo higni gi te. Erokamano ahinya Masara. An awacho ni ODM osetemo ne piny Luo kendo ka Raila notalonwa apani gik madongo mabeyo mosetimre e Uganda mag Luo chama mar ODM mosekelo. Sani wan gi osiptal ma Kisumu dhi bedo level 6, wan gi international airstrip, wan gi barabara madongo, wan gi universities mag ODM manokelo. Gima wawacho ni ji to nego wene gi thuolo kata an de we yiera gi independent do kan ng'ato kawuono. But before you go to independent or ibed treated koni fairly, mano gima wacho. Gima chaka wacho kaka ana Migori gima da wacho mogik Sharon. Nitie gima timore Migori sani maka serikal okoloke to gine magidhi nyayo guns. Onge kaka governor moyier gi jopiny kadhi function to dhi gi geche 8 mar police. Sechego kokaw police kama gambo kawe into Maru to kawe kamoramora. Ka gimoro timore koma gi joge wagi police mane madhi konye. Komiyo kaponi nyaka rite gi police Land Rover 8 medwa Land Rover moko bed mage to moko riti jopiny. Wadwaro ni wan kako ganda mag joluo wariwre uru wagoru siasa makelo dongruok. To wagoru siasa bende ka in office we tiji o supporti. Ka idwaro inoko kamanyo intiere no be o support ni kanya noko nyatimo mage mako kama wan kako ganda mag joluo ta konuni onge tiende wawuoge serikal wadhi e barabara kor kwaduogi that journey Raila kende mana nyalo nyale wan wadhi Singapore kwa kalo go buru ena ne serikal ka wadire adea to wa sitting room wadonje bedroom to 2032 wambe wakao serikal jatelo thule mongado kata kamano hagunur kwa nyakumbire twa jod bura mano masona we age to ko bedo mamit kata mana sana akel nu kata mana dakika kata 30 pod biro mana wacha ni tena agunur kwa nanya honorable Masara Sophie mwalimu Dawidi kanyakla kod Miki Kintere county ma Kisumu nyakor ngajwang dakika skado 40 kod auchiela tok sario marukini yenwa mar mon mamako kamano wabro bendo kene kwa chakwa luonge nikech ngeni chal mar piny Kenya koro weche mopogore katimore wabugulu kendo hekintul mabiro en chenro mar pogore ibed kod odiochieng' makare nyinga Sharon Ngao. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls! I hope mko ready. Mko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round tuko sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic. Nitawapi kwa doorstep. Wow, umefika raka. Cheers! Dere, thank you so much. Have a good day. When it matters, Wigo. Download the Wigo right app now on App Store or Play Store. Powered by Citizen.